korka kori wechegi mago maga iwinjo kanyo kaka Suba Churchill olero ahinya ka koro wacho ni ting' ok en mana mar jogo telo kende, ting' en mana nyaka mar ng'ato owuon, ja Kenya owuon. To wang'eyo ni e katiba ni mano mar higa mar 2010 moko kuom gigo ma sani koro wa enjoy kaka jopiny gin wechego mago mag human rights. Te kinde mokalo chien waseneno buche mago kaka mag police brutality ma iwinjo kanyo ka Suba Churchill wacho ni entiere kamiti mar chulo ji. To king'iyo kit kata kaka jomoko dwa nochulgi ok gin joma seche moko bila noyenyo to gin bende gintiere listi ma kamano. Kata kamano wechego mago mag forced disappearance mwaneno sani, wantiere kod police brutality, wantiere kod abductions mwaneno nyaka sani. To kata kamano wang'eyo ni katiba to yango ni komak ng'ato to ma e lai miwinjo bed ni luwo. Magi nyiso nang'o ahinya kotudore kod higni 16 ma sani wantiere godo kod katiba mar higa mar 2010. Wadok chien kosang'o matimore. To bende osebed kiwacho ni bende nitiere kaka idwa lok katiba inya kotudore kod wechego mago mag right to assemble. Inyalo wacho nang'o? Erokamano, ing'eni katiba ni nitiere weche ariyo mano chake godo. One en gimiluongo ni sovereignty mar jopiny kata teko mar jopiny. Teko mar jopiny ni en teko mang'eny ahinya nikech ng'ata mabedo e sirikal, either a National Assembly kata a Senate kata kata counties kata the central government, gin jok ma jopiny emowinjo mandate. Nikech ang'o? Jopiny nigi ratiro mar yiero kata mar make decisions kendgi giwegi e ballot ka giyiero jok madhi konyogi malo kocha kata madhi bedo spokespersons mekgi. To iyena duok ayie gi owadwa Suba kuom gima wacho ni jopiny bende ni kod ting' mar ng'iyo ni jok ma giyiero, nikech wan e demokrasi, ting' mar ng'iyo ni jok ma giyiero gin jok ma nigi integrity, gin jok ma dho okagiler kaka Pontius wacho ni okagiler kaka, to gin gi extent moro minyalo wacho ni irreducible minimum. Seche miseyiero ng'at ma nigi kod doo kata ma nigi madoa, en gima yot sana mondo dhi o implement madoa gi kata kosebedo gi telo. Mane gimo mineno seche ma pok ng'ato yudo telo ipake so much nikech ne pok obedo e limelight kendo ne onge responsibilities. To the moment makoro keto muma piny, moketo kata sword piny, makoro inyise ni implement the constitution, miwan ne projects magi ma in go, iyudo ka ng'ani en very clueless. Koro jopiny bende nigi mandate mar ng'iyo ni jok ma giyiero gin jok moko ma meet the threshold mar katiba. Then kasto gima jopiny be chako ningo chako ng'i ni giyiero jok moko ma bende nigi track record. Jok ma nigi track record.